ndiko jopuonj mamoko 20,000 higani. Mnasema tupange hiyo kazi isonge namna hiyo, tupange na hao wabunge. Na mimi naambia hao wabunge, sasa sheria ile iko bunge ambaye ni ya housing, ile kotini ilisema tupitishe, tunataka by Tuesday iwe imekamilika. Vijana ni wengi wanataka kwenda kufanya kazi. Si vijana mko? Si mnataka kazi? Hebu nione wale vijana hawana kazi kwa hii mkutano. Sasa wewe wa Mombi, ukienda kung'edhia huko bunge na hawa watu wanangojea kazi, hawa watu watakuzamisha. Si huyu jamaa apitishe hiyo sheria asubuhi? Mnampatia amri apitisha asubuhi na mapema na awache maswali mingi ama namna gani? Wale wanasema sheria ipitishwe watu wapate kazi, nione. Very good. Sisi tumetoka mambo ya ukabila na hatutaki mtu kusema tuunde ati chama yetu hapa Mount Kenya. Chama ya UDA mimi ndio naibu wapate leader. Na sisi watu ya Mlima, shareholding yetu katika chama ya UDA is the largest, and that is our party under the President William Ruto. Tumekubaliana? Kwa hivyo sisi tutakaa kwa hiyo chama nyuma ya huyu rais, tupelekane na yeye vizuri, tumsaidie, tumuombee ndio afaulu. Jatend joten migepe mabende en jatend migao mochune tudruok pinje maoko Musalia Mudavadi owacho ni Afrika ma Ugwe oromo mar yudo kom mar telo ne Africa Union higa manyien. Magie kino bire kinde romo ma 44 mokelo kanyakla joten migepe mag pinje maoko e romo matimore Addis Ababa e piny Ethiopia. Musalia Mudavadi e twak makende nolero ni onge piny mawuok Afrika ma Ugwe mosebedo lemo mar jakom mar AU. Pinje mawuok milambo, Afrika madiere kod mago maimbo duto osegolo jakom chakre higa mar 2002. Odiechieng' manyoro gai mar Azimio Raila Odinga nyowacho ni kapo nomiye komno to nyalo yie mar kao. We see this as a very important occasion for Africans to address, for Africa to address their own issues through the Africa Union. There are issues of agriculture, there are issues of the Africa Continental Free Trade Area. So a lot of issues are on the agenda. If we go by the rules that were approved, it's an opportunity for East Africa to provide leadership. And also we need equity and inclusion. That is the whole essence of the African Union. It would not be right if only certain regions continue to produce the leadership. It's also a chance for other regions to participate in this. Jatend migao mar arita Ngire Kithure Kindiki olanda pedha mager ma idhi chaki tim kimanyo kong'o ma ok opuodhi. Maeri biro bang' romo makende mano bagi gi jodito e sekta mar arita e kaunti ma Kirinyaga, tend kaunti ma Kirinyaga kod mago mawuok e sub kaunti gi locations ma Mwea West kawuono. Thoro mar wach e romo ma kawuono ne en twak ewi kaka iuso kaachiel gi tiyo gi kong'o ma ok opuodhi kod yedhe mamoko mamero ji. Sirkal koro chano mar miyo John Murithi, wuon od math mane okelo tho ma ji 17 e kaunti ma Kirinyaga. Starting today, the government is going to declare a countrywide operation on all areas of our country where our people have been imprisoned by the consumption of dangerous drinks and alcoholic drinks. And that operation will begin immediately. I have directed all the county security and intelligence teams across the country to convene today and bring a roadmap which will enable us to carry out an operation to make sure we save those of us who are still alive before we have an incident like this again.
Jakom riwruok mar jonyuol e pacho ka David Silas Obusa owacho ni girwako lokruok mar sirikal mar keto chudo omenda e somo mar mbui e yor e-citizen. Owacho ni ma biro kelo lokruok kod dongruok e somo mar skul kogeng'o jotend skul chamo pesa asoya kod tiyo gomenda go e yo marach. Omedo bende ni giseyudo ywak jonyuol machudo kokalo yore mamoko mondo ne kaka nyithigi biro dhi mbele kod somgi maonge chochni. Bende okwayo jonyuol mondo yie orwak lokruok makamano mowacho ni biro miyo gi yot e chwalo chudo ne skunde. Ladies and gentlemen, while the National Parents Association has no contention over the recent directive for fees payment through e-citizen, we note that a few concerns have been voiced through various parents reforms or platforms across the country, which are very crucial. Notably, the concern over how parents who have been managing to pay fees through material forms and labor forms other than hard cash shall be accommodated in this directive. This is just among many concerns. As National Parents Association, we wish to assure all parents of our commitment to seek clarity with the authorities, that's the government and other stakeholders in the education sector, on various grey areas expressed by parents in due course as they are concerned. Jotelo moyiengore korka kweth mar Kenya Kwanza ojiwo jatend duond bura mar ODM Raila Odinga mondo were kod siasa ma pacho ka kendo kaw lemo madit mar bedo jakom riwruok pinje Afrika AU. Kanoloso e kinde yango chako gedo mar apaya ma Lutheran Kitelen Nyayo Tizon Road, jaod bura ma Kipkelion East Joseph Cherorot noseyo weche maliekore ni Ruto ema siro Raila mondo dhi olar komno, kowacho ni nyalo bedo ni winjruok nobedo e kind ji ariyogo. Acha. Chai bere kabisa mwe. Erbi chai kara. Bueno, hakikisha mbunge ako sawa bwana. Tumeona Raila kuna kazi kubwa. Tupigie makofi jamii. Na naona amekubali hiyo maneno. Na we wish him well. Na we are supporting him. Ili tupate kuendelea. Kila mtu apate kazi ya kufanya, si ndio? Na ndashukuru Mheshimiwa Rais, maana hiyo haifanyiki bila Mheshimiwa Rais mwenyewe kuidhinisha. Kwa hivyo ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais mwenyewe amepanga. Hii sio kama ile alikuwa amepewa wakati ule wa Jubilee, ile ya infrastructure. Hiyo hakukuwa na kazi hapo. He's going to have his own private jet. Na atafanya kazi, si ndio? Ama namna gani? Na sisi tufanye kazi Ten County ma Kisumo kokalo kuom migawo mochung' ne weche mag wuoth kaachiel kod ten boma ma Kisumo oyawo tesen nyamburko manyien ma Molem Nyamasaria kaka achiel kuom yore mag bero weche wuoth e kaunti no. Giyango ni chakre sani tesende mag nyamburko ma ok opuodhi ibiro lor kendo ok gibiyie godo kata matin, ahinya to mago mochuogi e tesende mag mauta kod mago mayudore kuonde mopogore e chuny boma kaka Kamas, Aga Khan, Kisumu Boys e kin mamoko. Waya bus park Mamolem. Bus park Mamolem ka bro kao mtokni mondo wa offload mtokni manitiere kocha kech kocha sebedo gi congestion. Wadwaro mondo wakwa jogo manigi mtokni mating'o ji ne bus park wantie gariyo. Mana kaka the route osechiw ka gi main bus park gin bus parks ariyo manitie Kisumu City. And mago kende kuonde mabro yie mondo mtokni okaweji kendo okele jodala madwa biro Kisumu. Do note that no picking up or dropping off of passenger is allowed at any specific location, including Kikomi, Kamas, Aga Khan, Kisumu Boys, and others. This is vital for efficient traffic management and passenger safety within the bus park. All buses operations within the CBD area have been seized from today. Buses are directed to relocate to the Molem stage for operations. Night operations will be permitted at the main bus park from 10 p.m. to 6 a.m.
E kinde ma kaunti ma Kakamega ikore ma choko pach jopiny ewi bajet mar omenda 2024 gi 25, riwruoge mopogore mag jopiny kotelnegi kod jakomgi Edward Wambani koro wuok oko mar kwayo kaunti ma Kakamega mondo med pok mar omenda ne migepe to mowinjore kendo mago machiegni ahinya gi jopiny. Migepe ma gidwaro mondo mednegi omenda oting'o mano mar somo, pur, thieth kod migawo mochung' ne rango ngima ji modak gi ng'ol. Bende gidwaro mondo sirikal kaunti ma Kakamega mondo ber chenro magi mag choko osuru mondo migiti kod yuto mag osuru e bero ngima jodak ma alworano. Chenro mar choko pach jopiny ewi bajet ma Kakamega ibiro bagi e sub kaunti duto 12 ma alworano. We, the Kakamega County civil society organizations operating within the Kakamega County, in respect to public notice on public participation on the County Fiscal Strategy Paper 2024 and County Budget for 2024-2025, 2026-2027 MTP, we are interested parties and member of public, as members of the public. We draw our attention on specific sectors and respective programs. Overall, the 2024-2025 County Fiscal Strategy Paper has given revenue and expenditure projections, the performance of previous years, the sector ceilings. However, it has not provided the sector programs, priorities, hence ceiling to guide sector allocations. We have 1.1 million labor force in Kakamega County alone, ambazo the county government and the national government who has the budget na kuona kwamba tunaweza tumia aje hii rasilimali ambayo tuko nayo. Weche tuke en ni Ruben Loftus-Cheek noloo gonde 2 kendo konyo klab mar AC Milan lo klab mar Rennes gonde 3-1 e tuke mag Europa League round mar timbe 16. It's a good ball out towards that right-hand side, which is crossed in towards Ruben Loftus-Cheek.